Ijagi penye kendo miyo machielo. Upenye miyo machielo because of why. Omiyo onge wachi na tieko maber giko ne Rea. Amor kabisa. Eruru kamane. Anan kodi kichuny ringruok mane onge. Eruru kamane nya kuom chung koda eyo motegno moloyo ahinya ina duko ni ero kamana ahinya. Amen. Ni chung koda motegno kendo inyisa manyiluongo ni ng'uono mowinjore. Mane gima osiepe idwaro ne. Omiyo adoko ero kamano poch kod pak ne ji duto te. Bende mano chung kodwa yore mopogore opogore lamo mari bet kodwa achiel weche gite netek makano uonge doko timore. Koro waseduogo wan kaendi gi DAK ACHANA nyingi kuom jomoko ng'e ji to ng'e te makata kuma ionge idwari kama okone beni idwari be idwarie. Koro nyisgi nyingi wadhi nyime. Anan Bishop Nerea Mbewa mar Karachunyo kama skul Kandege awuok e kanisa miluongo ni Hope for Good in Christ. Nyasaye mondo gwedhi. Hope for Good in Christ. Onge wach, an nyinga en Niko Kelo kaka pile abro ta chenro ni ndi achiel kachiel an gi jahocho kaendi ma en Nerea Mbewa. Nerea bro miyo weche mang'eny ahinya kaendi to kawuono nitie wach majulo wich wadwa chako go kaendi. En wach makijito yie wiye machung'. Ji timre marach, ji ok odaka yo mochanore, ji odaka chadha ok achana. DAK achadha ok en DAK ACHANA nyaka koro ing'i maber ahinya gima timre. Nitiere penjo mano biro kaendi. Tare mondo asome to bende ukonya. Penjo mapenjo ga gi samo beber ko ukonya nikech kasomo ga gik ma uduoko ka to penje mang'eny joma konyo bende samoro ng'ado bura bedo ni tin. Penjo mantie ka Nerea en kama. Mosna Niko Kelo. Ma en nini mano orni? Amosi. Akawo mos. Erokamano ne apenjo niya nadhi tich e town to ayudo nyako ma owinjore godo mondo wadagi. Wadhi kode dalawa to koneno wuonwa to okona niya wuono nosebedo osiepne chon kane en nyako masomo. Ma wuono bende onyisa konene. Bende wanyalo dak kod nyako ni konyauru. Anta duoko ni ok inyal dak gi nyako no. Achiel. Wa ok mondi. Wuoyo yudo nyaka e town. Mowinjore gi dag godo. Tiege yani. Otimo kaka ng'ama wuoyi timoga. Iyudo nyako tero ne jonyuol ni. Mondo ne jonyuol ni kaneno to baba ni bokre ni nyako ni noseroga. Kapod sob. Nyake mochako. Nyake mochako ni wuono ni kang'iye ochalo na ng'ama yale nosebedo osiepna. To wuon wi bende ka koro biro wacho ni win nyako ni an be nang'e asenene. To maro nyako makore ko kelo mondo mi otede dala ni. Wacha ni wachni. Nyiso ni ng'ama usegine go ok wi wil go. Mano kaluwore gi statement mar jaduong' ni gi chiwuode. Lakini an tawacho ni chutho ok owinjo dak gi nyako ni. Even though ne usebet kaka dhago dichwo to timore nikech kuom kia gima ng'ato kia ok kel ne itilafu. To nikech kori seng'eyo kata kori dak gi nyako ni wiyok ti nyalo kata negi parono kendo nyalo negi kata kapok chiro maki. Nikech gini kori ng'eyo to wakati mokwongo ne ok ing'eyo. An bucha to amwa ni nyako ni koro ok dagi. Nikech ng'eni nyako ni be luoro nogoye momiyo nyisi ni baba unene wawuotho go kapod an e skul. Baba ube konene ni nyathina nyako ni nwasedhigo. Nyiso ni gigoyo luoro moro kuomi. Kuom mano an chunya neno niya nyako ni ma meru ok dag go. Koro unyalo mana weru. Yani Nerea awach kodi sheng. Wacha to sengiri go baki. Yani budangu sasa. Alikuwa na kati ya manzi ama dem fulani. Sasa huyu dem pia mimi nikaenda nikamkatia. Niko na huyu dem tunaweza ishi naye, nikampeleka kwa wazazi wangu. At least tumpige ile intro nini. Nikifika tu naye mtaani hivi. Buda dem ananiambia ati huyu budako kama nimemjua namjua alishaikuwa chali yangu. Alafu buda pia ananiambia yenyewe huyu dem uko naye nilikuwa naye. Na introduction ushago. And that was the first introduction. Hakuna chochote. Mani introduction mkuonga mimi. Onge gimoendelea. Eneni jaduong' ni ang'e. Nyako ni ang'e.
gima koro ing'eni kata mana wuoyini kine ochop kama koro ndike barua ni nyiso ni okia kumwae gi kumodhi okia pinyo bage Nerea Amin iwacho nang'o pinyo mer mani koro piny pinyo dhi agwata pinyo timo agwambo imoe nanga mane gimenjo kawacho ni piny ni ochopo kama koro ndie kama barrego pinyo yiech koro pinyo timo agwambo imoe nanga onge gima nyalo wacho kae nikech jaduong' maduong' mawuode koro biro gi nyako matin jaduong' ne saro nyako ni karom nadi when this kid was in school magi jodongo tindo kedo ne kawo nyiri matindo tindo gidhi go e od koyugi ka gi kono ni jaducha notho oyude gi nyako matindo nyako cha onege jodongo tho muode matata kayie magweng dong makata jaduong makonyo jodongo onge nikech jodongo milumbi godo kuom nyithindo matindo gi to ingo teko gi tieni dwa wacho ni kodhi gi nyako mathis to teko nyako cha nege to nyako jodongo inge gi nguvu jaduong' adudo ne gucho ma tup jaduong' kawo mane mondo koro yamo ng'adre mna gi kore yambe ng'adre jaduong' otho ai tine gibukore giting'o nyaka pills jodongo betine ni jodongo moti wuotho gi pills the blue pill ilongo jomoko luongo ni Viagra kiang'wang'o ni koro kodhi kachiri mondo koro omede nguvu mondo bedi kaka ne en 20 years ago ok inyal irumo kata riko gigi ae uru nyiri matindo wene uru chuo matindo kamano isenyuolo nyithini wene gi joma tindo mbaise gi ang'o moteri mbas chi nyathini jodongo dwanyre magi dwanyruok magi jodongo nerea I mean ng'ani koro wuodi biro gi nyako ni nisenindo godo to bende ing'eni jaduong' pacha weng nikech onyiso wuode ni nyako nasedhi yani onyiso mana wuode chote onge luor kanyo kata chiel iparo ni kata wini ka koro nyige nyako ndoko nyal dak go mani iseng'ado ni kiko dak gi nyako ni haifai ipani wuini bro ng'iyo wuon mare nadi ong'e ni wuora ni jachude yani en jachude yani ogolo duge oko ne nyathine koro nyathine ng'iye mana duk yani jaduong' maonge kata nanga luoro rumo to koro jodongo masani gi betamo wang'a jodongo sani koro mbesre town kama ok ber jodongo cherre olwenda to gionge nguvu Nick nyathine ok owacho ni wuon gi ni town ne otiyo gi nyako cha kapod tin samoro ne gine samoro gin jopuonj medo transfer gi to nyathino puonjo to chwere jako chia koro nyako gima koro kelni go dala koro wangi koro muorore kanyo matwaje wangi sama koro muodore ijedu koro kwedo ka chiwi mobiro ni maendi ne en chotni wangi koro chwadre wangi koro muoch ka thuonda madh chaki ng'eni mae gima koro wacho ni kaendi jodongo dwanyore jodongo bed mos ang gini to gikawo blue pill gidhi godo e od koyugi to hinye kosedhi muonyo blue pill koro adundo ne gucho adundo gweno matu chwadre remo ng'adre gi diere to ni jadunya notho kure oyude od koyugi kotho otimo kuro ne gi nyako matin nyako ni be samoro kosetho to buok koro I mean this world is crazy gimatemo wacho ka indi nerea en ni ng'ani ok nyal dak gi ng'ani wuoyi ok nyal dak gi nyako onge aja nikech ing'eni kata nyako no bose buok puonj mantiere kae manera wacho ka ni mano meru kamano ng'ama wuon osebedo godo mano baba ni makata ok onyuoli mano koro mama ni omere ituombe soko ma wuoro tuombe tawa achiel ma wuon gi ni toko nene emobedo ni mondo koro tokne mano gima onge nyathino neno gima bor to koro ochako nang'i ing'eni chunya koro chido kendo gi kendo nyathino neno gima bor yamiyo koro vijana masani wacho ni hiyo story yako wana wacha ikae ka koro gima kama otimre to yudo ka ni dalau to koro kapo ni min wuoyi ne nitie to koro giwacho nang'o koro manyieke mother in law koro nitie koro nyieke wuode okelo ni nyieke en nyieke to en chi wuode mchanganyiko malum dalaka to jaduong' ni sama koro ang osefwenyre ni koro maendi ne en chotne ang jaode bro ng'iye nadi donge jaode koro apara jaduong' ni en mana jachude tini kata kine ogol gino to ng'ere e dala ne mangima ni jaduong' ni wuotha baga ogo chich ga cham chuoto wuotha te ma ndo tanga ketho nyingi jaduong' ni kende
Chuo wuotho te. But ng'eni nyaka iwuoth man gi ema ne koro wuodhi moko nyaka into iwuotho igure ndika mogike wuothe gi kama mbeseni owinjore godo nitie size nitie rika nitie higa nikech kama nyathini ma koro minyuolo medo biro gi nyako ni nisewuotho go umara wach ni lich to kata gweng ka idhi go ngero ne Rea an aneno nyako moro kodhi tedo kar gweng modhi tedo ne mamin gi nowe wuon gi to dhi otede e dala motede nochuno min nyako wuok owede chuo to wene nyare ka nyano ni ka nyaka sani wich kuot maduong. Koro magi gik ma DAK ACHANA puonjo niya ng'ama wuonu osebedo godo mano endo en mamani. But ing'eyo ni ber ndi mondo mano ong'e ni mano min gi ting'e ni nyathini ne kia koro sama gichopo dala cha eka gini oelore koro nikech kane gichako to nok ging'eyo koro gima ng'ato timo bang' kuom kia kata momo yie ni gima ng'ato timo kokia ok hinye to sama no fwenyo ni koro to were koro werego nikech komondi luor ma obedo kanyo onge ikilingana gi DAK ACHANA owerego mano koro ok DAK ACHANA mano koro en DAK ACHANA koro kana chana kaendi ma koro min mare to pod okele kae kaka jaode min wuoyi ni bro neno ga nyako ni nadi to winja no to kete ka to jaduong' ni wang'e bro ga malre machal nadi dala ka ing'eyo nikech nyako no osedhigo to ka wuoyi no dagi ni kendo nyako ni to gibiro iriwe gi wuon gi kech wuon gi noseteme ebe koren kode koro wuon gi cha dhi kode nikech gire machon wuode mogore wuoyi no oaye wacho kendo wuoyi ring matek kanyo nyako no endo mi fair oring makato dhigo aga otho mochung head to ringi oring mogo mna katira isuna mujmo koro imedo gi katira koro nikech it's not easy mondo gima kama endi ibede kiparo therefore wuoyi omi nyako ni fair nyako ni oaye ngimane forever to kor gi nyako ibro winji wach ni nadi jowadwa Nick ndalo moko na wuoyo ka kuom game to uriemba ni sani ok game gi agama moke yath koro mano dine game dong dino fwenyre maber dino fwenyre ok digitimo timno lakini pod nyaka joma dongo bende bed joma dongo ne Rea ing'eyo jaduong' be samoro krach samoro nyako ni ema nigi milumbu ledho iwacho ga ni nyathi athia ma nyako ni ne Rea donga maduong' ema koro ga nyathi donga nitie nyithindo moko mathindo mangimagi oidho got to tin malich kata kinene ywagi aywaga oyo to o nyathi matin jaduong' ni kakora pime ma jalo ng'ama wuon mare ariyo ne mano jaduong' ni be nyaka ne bed ng'ama riek size no kidhigo iwene kinde nikech mano nyathini hoya kaka nyathi aja gani ka mikete kuomi to ng'ama tin ine mipuonje minyise yo mowinjo lu tin jaduong' ni be kare ok nyal puonjo nyithi ng'ato mondo dhi maber piny ni agwambo piny moe nanga piny okethore piny otwe leso morido piny ni agwambo koro gima nyaka be wapuonji kaka wasenyiso jogi ni ng'eni ng'ata ma wuon osewuotho go mano men minu to ng'ata kata ma minu osewuotho go mano en babani upende usipende that's the truth tapenye ni adiero winjo wa nyako ni to nyalo paro higa mokalo ka wawuoyo kuom maro moro manogolo nyare ka dichwo to dhi omiyo osiepni mochotne maje bendo the same gichalre mana gima to I mean emoko wacho ni koro maadili mema ingi koro odhi gima koro olongo ni morality people have become so immoral makoro gwege magiji paro nyaka joma dongo don't even care pachgi odhi pachgi no lal chon ne Rea kato koro yini mondi lame ne jodongo lewene jodongo matete ni dwa keto ni gin ko in gi jaodi mambasni to kata kedo dhako med dhako moro to bende nitie kiwango ma ng'ato segike to tamarumo yawa ka koro wudi makoro kendo wuodi kata iwacho ga nyiri to dhiga piyo to koro wuodi to tindo dongo ka chop mo wuodi koro ng'ama ni sedhigo akia okawinj gini okawinje ok donji ok en gima yot jodongo abro dhi nwe tweyo nikech ayudo ka koro un too much konye jodongo eno ka githo muda malich sani mundo nono te mundo adonga ni gin gidonga ni ke jodongo masani endi koro pinyo se kadho olokore nyithindo giduoge nyithindo muluma koro nego jodongo magi mathago jodongo be kiani nanga kani nyithindo masani gitinde in fact jodongo kawuono duoge adole jodongo bed adolescents ni dokter gi wigi wach ma akeni video majine onya ka okrandiga samoro video majine ne simbe gi mi dongo gi wigi lisre mali ko sen nango gigi bende medo ji miluma mago yiem kabisa ka ng'ato ka waronge Yesu to gigo hinyo ji lakini ka ng'ama nigi Yesu
to Yesu kwe pache to umo wang' ji ok tie pache. Onge kanyo Yesu. Koro Yesu ni en kata kama ok onego iluonge Yesu, to utiyo gi nying Yesu marach. Yesu en okweya, en jahoch. Ni mfariji mwema. Jodongo wadhi nyiewo Viagra gi Yesu koro iwacho ni gionge Yesu momiyo gidhi nyiewo Viagra e chemist. Yes. Kane en gi Yesu, dino chunga imara kuom gire. Kuom nyadha yawde ma en go. Gima nyisi jodongo. Mage pani mbese ni. Ngini jodongo watimo kama koro mbese u. Moko loya giga. Koro koro wachi ni koro koro generation koro. Generation ngene 10 years difference. Generation kanyo endo lose kod jogi ilamne gi nikech kiseng'eyo maber ni Viagra emi dhi nyiewo. Nere nyiso ni nguvu ni onge. Viagra ni dipo ni ema na yudo kaka kijana moro dhi ng'iewe duka. Kijana be nyiewo Viagra. No okone je duka ni miya giro aja. To kose miye mama no mwech gi nyiero to miye kose miye to kwani no dwaro mano nyiso no wanya ko mure room. Odwaro yath madhi mede teko. Viagra ni. Mago gin enhancement drugs. Koro sama koro ng'ato isichopo ni nyiewo Viagra mano koro ng'eni irume ground. Ikoni irume ground. Ng'ome vijana ng'iewe. To vijana masani be nitie moko ma wigi omoko, kige momiyo kata onyiewo gini. Ng'eni gi obed prescribed maber. Ng'ama miyo go prescribe ni gini. Itiyo kode kama. Eno gidichi gi pesa. Koro joma ng'eny anya bende koro gini ketho. Sama idhi nyiewo this drug enhancement drugs, gima nyaka ing'e ni nitie gima omiyo nolos gigi. Gi ok olos mondo mi ji oti kodgi. Jodongo tho ka endi manulore malich nikech gini endi yo momiyo rembi gwecho godo koro en too high for your body to sustain. Iyudo ka gini koro rapture nyaka organs magi nikech the amount of heartbeat and sudden high blood pressure ma ionge godo mondo ko dendi mondo bed used maliet onge en ng'ane ne ngima ka yudo kan ne otho kia kure room kilo no musune ne nyako moro ni nyako ne monegi kumbe nyako ni okonege koro miyo jodongo masani cut your coat according to your size manye dhako kana mon mambeseu munyalo yuarugo magara kore ne udhi jonyo bara ni more yudo to kore ekwadho go marom kodi ekwadho udhi mamoza angaraka dawa to tekni ji odhi ni tek chwali idhi redero dia tekni ang'wa chopo nyamse wedeo piny wadake ni onge giko wadhi adhiya mos to koro udhi adhiya to mar itime machana kama gima joma dongo dhi kuom nyithindo ni en punishment from God. Adier. It's a punishment. Nikech onego ni our morals dige dwaro ma Nyasaye. Kasebedo ng'ano endo makoro sebedo ng'ama jaduong' ni gi jogi. Many mbese ni okotami kendo kendi. Mon bende oyiene chuogi mondo kendie. Gige timbe nikech mon bende kake chuogi ni giwet mamara. In Freddy Majunga, junga churi ni. Namba 8 kibira. Ibirma. we uru chuogi onyombi nikech another thing matimre ka this is the problem. The chuogo domo ananagi I'm married to only one wife. Kidhie mkutano. Koro mecha. I'm married to one wife to hapa kando kuna countless wives. Mama moko donye manthi school gi. Nikech wife ni achiel ni okiti kaka msomba. Kiti tai. Ina kama mama ina kaka nyalo kolokri onge kimakosi mudu siku magoma simu yonge ituo kwenda huko magi makoro onge mondo jodongo konyre. Kech ng'ama dichuo to en gi nguvu nyaka very long time molonga mamiyo. We uru joma chuogi okendi. Ok ne wawe kone mon. To kune mon kora loso kod mon to in represent wa mam. In jadolo. Ang'eno kibiyie gi wachni kaka bishop kinyali yie kode. But the truth is nena gigi timbe nikech what we are today. Anta paro ni gigi timbe nikech chiemo matindo biri ng'eni chon wa madha chak ali and all the rest. Gikuono bel. To sani ng'eni chamo mogo mar ofuku mopoki. Koro mogo fuku no chak chame ka wuono. Dwa chamo buluban. The truth is ino kata kine machuone ni kendo kata kwere ma nigi monde mang'eny. Gima kama ng'eno kiwinje society maro. Nera ng'eni gik matina ahinya mariyo. Kata gik matimre hignigi ne onge. Sani koro waketo niya ni tho gi dhako achiel no to adier mantie ni samoro kinyal tho gi dhako achiel ni. Samoro wuondre no jalemo. Chiko dage. Mama wacho ni ka Nyasaye yudi ga achiel na mithogo. Inyore. Kon togo piny ka SGR. Go piny ka SGR onge kumuchunge. To ni yani mama wacho no, let's live a reality. We are Africans. Gima wacho niya there is no harm in having many wives than to get to this.
ang yude moro ma bende pod tich moro bende maduong' cha nitie ine diere kaendi ko jaduong' koro ok tho baya yelo ina makoro kuodo go wiche jaduong' ko giko dhiambo to ywe owiyo dhode mos nikech sa biro en go kwande chunye ng'ich to sama oyudo dhi kitimo ko jaduong' sama onyiewo chips funga omiye kiang'o dhi onyiewo KFC omiye gweno moro mawirore cha jaduong' onge nguvu mar ringo ng'wejni. It is very instructive mondo mi ji obed joma first of all morals mago timbewa obed jogo wadag maber jomadongo kisebedo ng'ama maduong' know your boundaries. Jaduong' notimo marach jodongo ritre uru nyicha neno moro ka moro ma en koko odwa kendo ting'eni oti mako chung to riewre ni ok ochung tir kora pendo gini kendo dhi go kure ikendo chonge yo kasi ke madhiang makichunga chunge kom ni jo mani touch skeche dhiang ber mido twe jok onge wach en dak achana wadhi yuyo ka waduogo obro dhi mbele kod magi penyo mose biro jomadongo bedru jomadongo give your kids good examples rather to bende wangie our morals kaumbasi ni kaurike ni kausais ni pinya gwambo pinyi moye nanga pinyo rumo mera pinyo twelesi lo machon oduogo malo man malo odok piny kikidhi mabor en dak achana thuolo matin waduogo wantie kaendi kod jahocho jayalo Bishop Nerea Mbewa e weche matek machalo kamagi jodongo tulizeni boli machiegni ahinya ka koro eka iduogo kata iriwri kodwa e chenro ni maendi en dak achana hashtag kata ranyisi mareru en dak achana mae chenro mari mabiro ni maloso ni weche gweko mag dak kako ne beni dak achana to kachadha nikech maendi gima timo kaendi pile ka pile wagolo siem mager ahinya ne jodongo mondo mi obede jodongo gweko manyalo konyo dongruok mar pinywa chon ne jodongo ni palipo na wazee hapaharibiki neno siku hizi palipo na wazee ndio maneno yote inaharibiki hapo omio it's reversed roles of sorts dwan mondo mikoro wangi mabera ahinya kama piny ni orienerea waswahili ni wacho ni palipo na wazee hapaharibiki neno pia jomadongo nong'eyo ni timuru kama rach gi choko timuru kama uloso to sani jodongo kama gintie kanyama wecho wuore koro jomatindo gi masom kum ji onge ng'ama puonjo matindo onge ji gore mna emomiyo jomatindo tindo wigi obiro maliet mohewo lisore omiyo I think ni ber mondo mi wakaw thuolo Nerea penya machielo mabiro kaendi en ni kadichuo osiko gi sim e lwete mano nyiso nang'o mano simbe koro mama ne dwani jodi wit sime nitie ng'ama oket simu piny Nerea kata ne ot kata kure koro mano nyiso ni kine ng'ato ok bol simbe piny simbe no yik maricho one onyabedo dichuo man gi mon mang'eny moko mage two inyalo yudo messages moko maricho moko make sense e simbe no three inyalo yudo pichni moko winjore kaka moro mano discuss last year ni dhako chago picha gi dichuo ka gin duk to chuore dhiro dhono gocha mago nyalo tamo dichuo weyo simbe piny nikech dhi kelo ne itilafu chiemo ni chane town to ayudo ng'ato mawacho ni ne en gi nyako mosenyuolo go nyathi ma nyako ni odhi da ode mokaw chiege mogogo picha gi nyathi chiege to chiege kofwenyo ni nyako mobiro go picha kani kare mano osiepe chuore to wach no muoch ma chiege ni nolando wach ne siepe ne te ne wede dichuo koro dichuo ka warado go town to chako tetni udidi ni maku kawuono kadhi nindo tiene ni gik motimo ma sama ne wan kone ni nochuno dichuogni delete gik mane WhatsApp gik mane messages mondo kan chiege dhi kaw sime mondo ng'i to yudo ka gigo onge o delete in fact adiera mar wach en ni gigo no timo kasto ne en ga gi password sim chieng' no nogolo password mondo kik make wrong koro gik makamagi timore to dwaro mana ng'wono mar Nyasaye dhako ni openjo ni kadi chuo siko gi chime kosiko gi sime to nyiso ni simbe no nigi riche iye gima ne gibere iye
ok nyal sikgo en bole bola ma nyithindo yuda ng'ata tugo kode nikech en gima onge gi chandruok, en gima onge gi koko, en gima onge gi lweny, en gima onge gi program moko motarore. To nikech osiko gi sime lwete nyisi gima ng'atni en. Well, weche nitiere ariyo. Kanyo nitiere mifwadhi, nitiere mibadhi. Maugi manye nitiere, dichuogo ni nigi issues gi simu. Okudwa mondo mi ong'e nyang' matimre iye kanyo. Tin ni nitie gima pando ne jaode. To mar ariyo, wach machielo en ni ka gima kamano onego timre nyiso ni trust oserumo e kindu gi jaodi. Udak adaka ni koro ni tado riwo, suriche oriwo, to onge gimoro kanyo ni koro ni nitiere genruok e kindu. Trust is gone. Omiyo koro simbe no en mana mare. Samo be kata gima lich mane iye kanyo onge. To ok ofil ni mondo mi share kode anything in that form. Mago to koro pacha binaneno manena pacha kaka Nick okelo. Simu kaendi in ng'ama dhako into ang'o simu ni sikilume kaka jaodi oketo piny kata koketo piny. Ang'o midware simu no. Nicho sojo ka wach simu ni we simu madichuo bed madichuo, madhako bed madichuo. Simu yangu siri yangu, pin yangu siri yangu. Koro gik moko mudwa ni mondo wadag kaendi ni simu ni washare gi sweetheart ni babes, phone yangu ndo hii. Sasa unaweza ingia hapo hivyo social media ubrowse kiasi. No, nothing. Kama unataka phone nitakubaia phone yako. Hiyo ndio story yako. Babes, babes naweza tumia phone yako kiasi. Nilikuwa nataka kuingia social media, kuna application fulani nataka kufanya. I mean, what do you mean? Hautaingia kufanyia application peke yake. Plus Give manyo. Kidogo ni simu. Ukuwa tikafu. Ati babes noma ni nini? Wewe unaona mimi ni fala sana. Unacheza akili unaona mimi ni fala sana. Huyo dema naito fulani ni nani kwa simu yako? Tusimu no ka unaona ati mwa application more online. Karo de mamanyo messages ginyingiji. I mean, it's difficult. So okay. Simu yangu ni siri yako. Ni siri yangu, pin yangu pia ni siri yangu. Pia yako ni yangu. Ikae. Amani iwe. So kineno ka ng'ato simbe odicho gi lwete mogi kamanti sama odicho en dicho maje chude. To nera gi na wacho kendo, let men marry. Let men marry mondo timbe gi orum. Simbe mag sime. Ma ng'ato siko bandre ni ini siki bandria bana ni chiegi. Ting'eni kana mon be banore. Ng'eni ok owinjo wasiem tu ahinya. No, an chwe masiem ne change gima chuo gin. Mon to bro timre kamano, but percentage maduong' en chuo. Kech giwacho ni gine wiji. En gi baby mama kacha ang'wen, baby mama en nyako ma onyuol godo. Okay kendo. Baby mama ang'wen ni kacha, wife ni ka, alafu kontie side chick. Side chick ore mag school gi. Yo KFC, gin gidhi dunda, gin gidonjo madunda, ing'e dunda. Nere ujue dunda. Anakia dunda. Koro dunda en happy, sama gidhi happy magi, watenda ngoma zao, wanaenda kurave, hiyo ni dunda. Mane dunda. To baby mama, endo ene na ot kanyo pange ne ot, en gin rito nyathi. Jadunche lidho gani to donjo to and then koro ntie official wife. Koro, where is the difference between this monadeki? One is a legitimate wife. Our dunda, my do njoma koro idhi go rave. Chora nda. Sejima koro ido the wild, ido the crazy. Ikaw. Ginjiri manego chuosa ni manego jodongo ge. Baby mamas ginto ginti take care of them but silently. Ntie kamoro kanyo ma chini ya maji ng'eyo. Si usemaga ni chini ya waba. Ichulo uda riyo, mari gi mar nyako cha. Onge ng'among'e. Koro baby mamas gin chini ya waba. Kini chini ya chini ya maji. To wife, official wife, en mauntie kwa everywhere. Mama boy ni aje. Tunaenda ushago. Tunaenda ushago. Hizo meje ushago. To moko ge. Okaongimba ni properly gi pesa ni dhi mna kuchete. So the only thing mondo michuo bed nigi nyalo dak ngima ber. Ujo kanisa yene uruchuo okend mon. Wabiro somo muma kama moyie mondo gikendi wabiro yie nigi kichono onge kichandro kono tiyo ge muma. But we are headed to the ditch. Gigi my life they go ginerea. Koro gimotim ko ja kendo to kendi kapok orado gi Yesu.
nikech mumoyie ni ka warruok oyudi kin gi mona par bed kod gi kikiriembi winjo puonje kunyalo tu kendi nikech waol gi cases mag bwanango eka gi phone chini iwinjo sijui hapa hivi ati bibi yangu simu yake sijui ni I mean it's just terrible. To bende gimenya king'e chuo mamedo mon gi nigi keto thogi e lwetgi ka kich mon gi ok bi winjore gidhi nege haraka koro afadhali obed mo kwani kwerewa mane kendo ga mon kata birio wich ma kwere unenigo opogore gi wi sani awachi ni adiera opogore joka ne nyalo rito doho to ino kirit sani. Okay ibire na opuonje kinyalo rit doho ko tami do bulung ni jo abila mondo puonje kinyalo rit doho dono bok tugo pia usioyo ukifikiria ati ni nyalo goyi yoko kana kampe utakonda manya ka pressure maki mono ko nyalo mi wiringo ma wiyukti to be ginyalo negi koro doho bene ni gima ok dhie kimuomri nyaka ibed very careful. However ober moloyo timbe mwaneno gi Nerea. In fact timbe gi to Richo ober moloyo timbe mwaneno high five wadhi nyime penyo machielo mantiere nitie penyo moro ka misie masemani en penyo mane ero kamano ni kod Nerea kapok ne wakendore kod min oda nwaketo chike mise magwa mag dak sani oketho gi duto min oda frustrator to atimone A to Z lakini timbene otamo wanga min oda oketo simbe e password simu tena simu min oda oketo simbe oketo e password ji goyo sate simbeno ji goyo sate ka entie ot to okomaki oger okun e ot sate to okoto mor kod jirende oonge respect e ot sani gik makone okotim otimo mana mage haki mara okomia ka penje gimomiyo to daka na mani ool otuo oonge moods konya uru an Geoffrey Omondi from Obambo. Ikone jirani to nyiero go proper to dichwo to frustrate oonge moods otuo ool simbe ni password to chwo to goyo maka dichwo ni otoko maki nek mat kol konye wewe dichwo be kako dwaro wakine eno ana ool mileo mini msika ana tuo kesho mood onge manze sina moods leo the other day manze nimechoka leo sijui itakuwaje koko ongero lake kaguko motho ya ngiro lake uwoko kono chalo mbucho diwasi kila mtu anakutana na yeye jite simu password nding hakuna kushika simu yake siri yake. This is a wife imagine this is a wife imagine misa mane gidwa kaure to nitie mise misingi mane giguro ka gidwa kaure ogirimiti mama ni owoyo agreements mane giketo at the time of their marriage owoyo te to mama ni endi owacho ni gima munyise no timo okodwa timo to frustrated dichuogni. Now mwanaume kazi ni rahisi. This woman doesn't feel you anymore. This woman doesn't regard you anymore. This woman doesn't care about you anymore. Enda kwa wazazi wako inige jonyuolni nyisigie wachni kaka chal jonyuolni uluongo nyako ni olos godo kodhi mbele notamre kuro luongo jokor gi nyako nyis mama nigi baba ni mondo nyisie jogo kata ka imielo nyisogi wete nyako ni nyako ni otamo wang mondo wete ni olose kode kotamre involvement ma the parents mag nyako idhi do solution kama gito tamre Nerea end of the road to a frustration jali pod dhi moluong min gi wuon ket gini piny to gi chandruoge to dhi mana nyime otamo min gi wuon ochako luongo joka jodonge chandruoge ne dhi mana nyime ifeel nade in Nerea nyake lo bura nina luongo to notamo nyake lo bura mane gi manyiso chuo kiki muomri kiki goe lo bura in gi jonyuolni ka jonyuolni onge notho in gi wete gi wuonu bring them on board kama notamre luongo wete gi nyako kata cousins ge manitie kotamre dhir parents ge ilo bura Nerea Nick kine ngane ndik gini machop ka den gik miwacho gi maybe osetimo but there is no result. Okay kosetimo gi tanigi matanga nyise onge you are wasting your beautiful time
You're wasting your valuable time with this woman. Let her live. Tijudi chinko di choro. Onge gimo timo uketho sa to gimo konyi go bende onge. En ibiro ti bure nikech paro ki angogo. Alasas lidonjo kuomi ki ango inibu donga infrastructure. Ndinge ni choge magone simu moma kusimbe nege. Keep very. To kada ko we chwore ni to joma go sime gibiro ngadore. Onge ngabro go igone mani keche ne ode sani. Ngadre ga mna kamano to immediately bende. To biro duogo manyo dhako dichwoge. Wewe mondo dhio ngadre. Dongo biro duogo manyo ngani? To ndiye kilungi ni Geoffrey Omondi kia obambo. Geoffrey in itemo just marriage mari. Itemo mondo hold your marriage. Kama teka hinya dware nere agini bro konyi gi advice mar kanisa. But an niko kelo. My friend, utapangwa jipange. Utapangwa jipange. Mimi nakuchanua. Ni atapangwa. Wewe utapangwa. Ajipange. Story mbili. Look for another wife. Mos bi kata irnere aka ndio lemni uyudi nyako moro ma ongenya sai mondo mioda kodi okelni mor kende life nikech mato kore idhi tho. Kise tho chuoge magone simu go bro kairo koro kendo dhi mana kode nyando. Webe. Asto gima lit na nike wachini. Nine giketo chike kage kaore. To chike go ngore. To nyako ne wuonde. Nyako ne uyose dhi mafiongo. Ikweni mafiongo. Ma uyose dhi mafiongo sani ene gi jok ma oneno mopogre gi ngani. Mangani takataka. Ngani timo A to Z but she doesn't care. Mane kaka chupoga kanere kada dhako se chuo moko oko maringo gi wiye. Mano en typical bwana Geoffrey jaodi ni gi chuo moko oko maringo gi wiye. Joma gone sime ka. Simbe go samoro wuonde gi 2000 moro ke anadi chiegi mando but we dhako ni endi gole okobiti ko 1 month kapod ni jogo. Ko duogo iri mo kwa ingono ni na yie na koso. To kata ko duogo Geoffrey kiko yudi kionge dhako moro. Don't allow that to happen. Have another wife. Hata akirudi ajue amerudi mali kuna mwanamke ule anakujali. Kendo mama mabende bro bedo niko rutio teach mar ngiyo ngimani. Mondi bende more kaka chomoko mor. To mari ini prison. Mae dhaka chiel ma wacho pile ni samoro bure kabisa. Longe kwero bene ningi mana chiel. Ma dhaka chiel bene ngama niloso kata kuma jini ti. Huyu ni kana odhi ka kongo to bet me dhot gi oko ngecho chochote kinaweza kutokea. Ibeta kicha. Ya dhaka chiel ibeta kicha dhot ka inyisi ni ngane in bede ka acha nikech ibro ketho no abodho ibo gwen wakongo sama koro kongo studio ji wacha komer. Wisi ni nyasembo dhiango chuoyo. Nyasembo to wuok. Boko piny nyasembo. Ko magi nyasemba chiende no gemo penjo kendo. Owuok ogwe dak mar kongo moluoko jodongo wetene gi kongo. Koro jadhaka chiel onge sauti. An benda paro ni chieng moro. No, we're trying to find solutions to this thing. Mondo mi wakonye gigi. Gima Geoffrey kadheni nerea and so frustrating for a man. You don't know what it is for a man. Because I'm not a man. You're not a man. So you can't understand how this man feels egemo kadhe gi jaodeni. Koro mimi najua mimi ni mwanaume najua. Koro mimi Geoffrey, my advice to you eni kikireti. First of all, ni all the options mag correct dhako ni. Los kode kikigoe nyaka ichop kama kore lo bura. Kotamre dogir Nyasaye. Nick, ino Nyasaye mbero ber the last person. Oki kone ni ya chak gi Nyasaye to mirie ko mar yalo buchegi. Okoro dhir Nyasaye mondo mikoro Nyasaye koro omiye dhako monyalo dak godo. Nikech mae gige to magi no biro trisex. Tunakam kujaribu ingine mko tunakam kuchikirada iko aje. No. Huyo jakama temekam kukam kuchikirada iko aje. Na kama amekam kuchikirada iko aje na chwara ndo timo ne A to Z. To donge rada no winjo koro dhi rada no nikech jali otinge kaka mare. Aoni hiyo rada jua hawezi fikiria. So ile story iko hapa Geoffrey kwa mjanja. Nakwambia ni ujipange ama ikono bed mujanja. Kwa hivyo gimati mreka indi men go through a lot. Kino kanga decho ndiko gima kama indi ngano inyore wange read dress seriously. Ngano inyore Omiyo nyakwa kon Geoffrey gini. Kwa setamre minyo all the options, just go back to God. Nyasaye bro mi dhako mi bro dak God. Correct. Nyasaye bro mi dhako mi bro dak God. That is good.
chenro penjo kore kaka wondo meti yawa penjo madongo. Nerea amosu gi nika chenro mora matek kendo upuonja dak gi kwe kod min oda Morina Antabil Juma kawuok Kindo Bay. Ero kamano Tabil Juma. Nitie weche mang'eny ahinya kama wabro lose. Sa ema maya wang'a. Kawuono mondo kora luw tir moloto joma chuo. But it's okay. To iko ni niko wachi mondo ji obed jodoni wakenda yelo. Kikenda yelo mano wachi boda ka chadha wachi ni kuro endoge jogo eko nikech nyaka dag mana chana. Bo biro nyuomo moko ma jochode ma ka to thoko kiare. Do iloso. To do dwaro ng'amo nyono piny motegno. Kik idhi kiparo ni en gima yot. Do be dwaro ng'amo oywa banda. Ok idhi gi banda chiel. Idhi gi banda chiel. Omiyo kik imuomri ka ng'okra fuok. Ni dhi ni niko nowacho. Ni regi no beti gi niko. Kichenyo banda. Tergi jadu. Itakuwa ni noma yako, ni shauri yako. Sisi hapo hivyo sisi hatuko. One more is an advice anyway. Oko make any decisions. Wanyila mnagolo paro. To bende pachoge besa wonya libet ni orem. Kejo bende wana manadhano. Koro Nerea tiek chenro. Nago erokamano ne joneno mag Lolwe TV DAK ACHANA kuom kelo ote mamit kendo mamiyo pachwa yawre to kata joma winjogi bende miyo pachgi yawre. Nick, adwa moso osiepna moro kiyiena. Iluongo ni Oyuangore. Jalo nya chamo gimiluongo na aliya kare nitie aliya. To kare Oyuangore no mi aliya machalna de Messi kiwacha ni hao. Oyuwa ni ngene osiepna. Oyuwa nga osiepna malich. Kare nitie gima ka ng'ato mi to wiyo kwil. Ng'amo paro yi. Wiyo kwil. Koro ji duto te arwako u e otendo Oyuangore Mfangano Street opposite Eastmart. Kiyiena to idhe grofa no malo chieng' nikel na report gimichamo. Namba mar simu. Aliana baba de chame ko yuwa kanyo. Yuwa biro. 0720 40 39 13 nono abirio ariyo nono ang'wen nono adek ochiko achiel adek. Nyasaye ogwedhu ka waro menyingesu. Erokamano mane makelwa gik macheno kapok awuok Nerea acho na brogoni erokamano nyako mchung koda seche ma corona wito jaoda ngeni dani en jaoda jaber na machon mano yuori mano jaoda magena ahinya koro bang'anyi wang'e dala mar Alego wada en hero ma Nyasaye. Erokamano nyako mchung koda maber to yok be wili gi nyako miluongo ni Lily en Lilian Opiyo Nyasembu mane gi Joliep Catering. Mano nyiso ni mano nyathurwa koro wan jasembu. Lilian kamora mora monti mano mutimone wenda gi kit catering mano bede decoration kende ma ji chieme. Kare no winja vile liendo nonge wachi Yeso kende. Omiyo kidwaro ng'ata matimo catering molo katas te mana sana na piny kaendi en Joliep Catering Services mar Lili Nyasembu. Omera kanyo bende jogo ng'e loso soup ma wi oga. Wino tondi ka intie ngere kobita kanyo ing'amo siep na ahinya erokamano. Ai bende yok nyal wil kod Sovian Raquel Akinyi ma en nya Ugenya mago joma nyochung kod nyaka daka mogik ma wacho ni amos Nerea ahinya. To kod kweth tem mar jotich kaka Willis kamora mora ma untiere Nicholas Wood King nuwera ahinya liel mano endo nyiso ni en nema maduong'. Mumbo Jodongo gi jogi te kaka Willis jite mane nitiere erokamano jotich show ne utimo maber ahinya omiyo ageno kenda rwako webo nyalo wil gi Steve Ganda wuoda wasi magi wi madongo mane ng'uchu ne piny modho Nairobi ka wi mano biro mos Iralia okelo ni pi gima lich ahinya tangi ywe mos fon tangi marabet imodho pi Alego ma ok berberie erokamano nyako chakwa rom kendo ma en chenro mar jotich penjo mari obiabia wabro takole gi achiel kachiel kaka Nyasaye omiyo thuolo. Nyinga en Nick Okelo.